Nya kwa mga juang aroki kamara mga intire chendo ni mar Migago vero ni orichengi di yor na makari tarik pradek koda chel diwe na mara deki ga mara lufario pario koda dek kamara mga intia kwa yumo dibed koda kwa chako nya kawang mwatieki chendo ni tomokongo mage weche maamio peka orichengi makawa. Watoto ndio walieleza ya kwamba huyu mtoto aliweza kutandikwa viboko 107. Hivyo ndio watoto walieleza. Joponja beach mag skund primar Maria Ng'ombe e county Manyamira maki kitudo kod chwado marach japonjre maja higni 9. Counties konolal kalore kod ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro. As educationists, we believe that learners are supposed to be exposed to both the academic and the co-curricular. Tuke drama mag skunde oduogo kendo tok kao yweyo mar higni 3 kalore kod muoch midhusi mar coronavirus. Machigni nya koromogo diwang tujikoda kochakore sani namba mararia deka uchiela na wano kata tutamarwa at James Opondo Senior at Ramogi TV KE enyiso pachi wechigi muda keloni odichengni makawona nyinga James Opondo. Apisi ma ndiko duond buche pacho kaya ORPP osayo motegno okang marwang apisi ma duond bura mar UDA county Masaya chieng' tich ang'wen kineng'anyo mar Azimio e boke mane ochwale ute fwambo weche. ORPP osayo monjo makamano ka owacho ni tim mar monjo apisi mag duond buche gwenge ma opogore e pacho ka kowinjore kata matin kendo odhi ataro kod thuolo mar ka ochung' mopogore e wi weche mag siasa. Kalore kod ORPP duond buche duto ma pacho ka nigi ratiro mar yawo apisi magi e pacho kae mangima kendo seyo wengo mar apisi ma duond bura mar UDA county Masaya. Apisi no bendo yango ni kata odoko ni ratiro mar bago ng'anyo ni e pend chik jogo mobago ng'anyo nyaka thegre kod tulo ka achiel gi luwo chik e kinde mag ng'anyo. ORPP bende osingo mar timo nonro malong'o e wi okang' mar wang'o apisi ma duond bura mar UDA e county Masaya kod jopiny mane timo ng'anyo. Kapono wantiere county Masaya oyudo ni ohala e boma Masaya doke wang'e mos tok ng'anyo manyo bage kod kwetho mar Azimio manyo oweyo mwandu mathoth kokethore kamoting'o apisi mar duond bura mar UDA manyo wang' e county no Masaya. Johala e boma no wacho ni giyudo lal maduong' tok moko kuom joma ne ng'anyo monjo dukni kendo chiemo kagi metho maonge chulo chudo moramore e county no Masaya. Kata kamano no dukni oyaw kendo chirono dhi nyime gi ohande kaka pile. Mandamano no chakre maber gi MCA marwa mwaluoro James obiero tare. Koro mosa 5 mandamano no rumo. Kochakore saa 6 joma wakia moa somewhere no biro bochako ketho gik moko. Ne giketho gik moko kabisa. Koro wakwayo giduol man muol kama andamano nyalo duogo siachwa ka to kik waketh gig jowa mwang'eyo. Naneno ka rech ne omawa kabisa, no mawa mang'eny adier karibu traf to waywago nyaka wach mogo bendo dhi mbele makata kaka dwa timre wan gi nyithinde utewa onge minewa gi bende ohandgi gi bendo kudhi imayo wa rech koro kaka ma wachung'ie malong'o onge to gimanyo timre nyoro nyok ber to gini timore mana nikech sirikal mamalo emokelo kech e Kenya. Gimora moro idho sani salad wan kaka jo wang' rech wanyiewo salad siling 5,000 to rech idwani us to duo kata pesa. Koro kech okelo kuo mang'eny e Kenya ka. Wanyalo wacho ni wakwedo gi okang' mamalo mandamano manyotimre nyoro e chiro kaeri. Nikech wang'eyo ni mandamano nitie kendo nolandnwa kendo wan wawegi maisha oseidhonwa malo manyaka wadhi e ndara. Lakini koland ni ng'anyo nitie to wang'eyo ni onge ketho mwandu mar nyawadwa. Wadwaro ni mandamano bed mandamano mwadware mana hakiwa mondo maisha oduogo piny.
Ka wadhi nyaka kaunti ma Isiolo, iyudo ni kuom thuolo mar adek jodak ma Isiolo ne othegore kod ng'anyo mag Azimio kata odoko ni gin bende giywago idho malo ewi pek mar ngima. Nyong'ong' mar Ramogi TV thoth apeyni madonjo e boma ma Isiolo chieng' tich ang'wen ne iyango ni jopiny ne dhi nyime kod tijegi kaka pile. Moko kuom jopiny mane walosogo ne siro ng'anyo mag Azimio kata kamano ne ok gichopo e ng'anyono makamaka nikech nyaka gidhi manyo ne familia magegi. Moko kuomgi kata kamano to ne otudo idho malo nengo ngima kod lweny madhi nyime e kind piny mar Russia gi Ukraine. Na maandamano ninaichapoti, lakini ninaichapoti akiwa anachukuma serikali ishukishe chakula, mafuta ya taa, mafuta ya kula na vyakula vyote tuchukisiwe, kwa sababu tukiangalia pale beleni kama rais alisema baada ya siku 100 atakuwa ametuchukisia usumi, vyakula, mafuta, kila kitu itakuwa chini, lakini bandu tangu aliingia kwa hiyo kiti vitu inaendelea kupanda. Mimi nimeona si mzuri niende holiday, kwa sababu nikienda holiday ya baba kuandamana, at the end of the day mimi ndio nitakuwa the loser, kwa sababu mimi natumia aso yangu mwenyewe, kile ninauza hiyo ndio nitakula jioni. Nikitokuja hapa niende nikaandamane, hakuna kitu nitapata at the end of the day. Sisi hatuoni haja ya maandamano, kwa sababu tukiendelea kuandamana biashara zetu zinaendelea kuharibika. Kama example huku Kibera, siku ile kulikuwa na maandamano, vitu iliharibika, manyumba ikashomwa, makanisa ikashomwa, vitu mingi ikaharibika. Sasa yeye asante yake ile alikuwa anasema atanunua mabati. Sasa ukinunua mabati, vitu yenye ilikuwa kwa nyumba umenunua, si hasara tayari imekuwa. Kuna wenye wataumia pale, wanaenda kwa maandamano wataumia bure, kwa sababu yule ameongoza kwa maandamano kama mheshimiwa Raila. Wale watu wameenda kwa maandamano nao, wenye wataumia si hataumia, hao ndio wataumia. So hawanafaa kuelewa yule ni mtu ambaye ako juu na hataumia. Obila chelo itungimane boma makisumu to Kisumu kamano yoro kinde ng'anyo Azimio manyoro e boma makisumu kamano bende jang'wen yudo thieth mag lisasi kar thieth mar Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. Jang'wen go hikgin e kinda 17 nyaka 39. Jo hala ma boma no bende kwano lal kalore kod mwandu mane okwal kendo kethe. Adoni wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu watudre kod reporter marwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo winja to nyisoni chal mar Kisumu chalo nade kotudre kod ng'anyo manyo otimre odiochieng'no manyoro? Ero kamana enya James Opondo, achiel kachiel kwa wuok Kisumu kotenore kod ng'anyo mane otimo odiochieng' manyoro o kaunti ma Kisumu kaendi. Oganda nochiewo kendo dok e tijegi mapile kaka pile, kata kamano jo alamo opogore to kwano lal kotenore kod ng'anyo mabende ne obedie madukni moko nitie kaka gik moko ne okethi kendo mwandu ne okwal. Ka bende e kaunti ma Kisumu kaendi wayudo ni achiel kuom kuonde mabende ne oyudo lal en kar kano ringre joma otho maong'ere kaka kwe mochari, mabende gisani kani wawuoyo gi jatelo makanyo no wacho ni kanyo sani ne giwito mwandu maheo milion 7. Ka bende oyango ni monjo makamano ne okowinjo teni ahinya kod weche ng'anyo manyoro, ka wacho ni oken tielo mokwongo makar kano ringre no ero imonjo. Ka bende gino ma oyango ni sani miyo nyaka jogo ma ondik kanyo ma manyo yuto gi kanyo luoro, kendo gisechako chwalo andika mar weyo tich kanyo no ka giwacho ni ngimagi sani nie andaki. Kopogore gi mano bende wayudo ni eduka achiel mabende wuok e alwora ma juakali maong'ere kaka Jamia, mabende otelnegi kod jodin Islam, bende yango kaka ne gilalo mwandu modhuro mahao milion 15. Ka bende wuon dukano yango ni e duka neno kuom mwandu maromo milion 15 odong' mana gi mwandu ma ok rom 500 kende kuom milion 15 duto mane oketo e duka no endo. Kendo owacho ni wach kamano ne ochakore seche mane ragruok no bedo
e kind jong'anyo kaachiel kod obila mabende nene temo rakore kod oganda seche mane ging'anyo mondo mi kik gimwom gi keth gige oganda kata mwandu mag jopiny. Kama wacho ni rakruok no endi no biro ma teko jong'anyo noingo teko obila ma obila nochwe ogola puth nyiri oweyo ka jong'anyo muomo donjo e dukano kendo yako mwanduge e duka makamano. Gino mabende okaw thuolo mar kwayo piny owacho ka otelnegi kod jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Odinga ka owacho ni sama ruedhi ariyo dhawo to lume mainyore. Okwayo jotelogo mondo sani ong'i kaka ginyalo bedo kanyakla mondo gibed kod twak gilos wach mondo oganda jo Kenya oyud fungruok kotenore kod nengo ngima kaachiel kod weche masani dhi nyime mabende ikelo kotenore kod lal e yor ohala mopogore opogore kod mwandu mag oganda mabende kaka en kaka noloso. Owacho ni sani en kaka ng'ano mane ogeno kuom gimoro sani odong' koonge gimoro amora. Kopogore gi mane kaunti ma Kisumu kaendi bende jatend obila Alphonse Wambua bende oyango ni achiel kuom obila mabende ne rakore alwora ma Jua Kali kanyo kod jong'anyo owito ngimane okinyi ma kawuono kotenore kod hinyruok mane oyudo odiochieng' manyoro e rakruok mane otimore no odiochieng' manyoro no endo. Bende kopogore gi mane kaunti ma Kisumu kaendi wayudo ni ji 4 bende pod dhi nyime kod yudo bero mopogore opogore ka gigolo negi magina ma ong'ere kaka rubber bullet e dendgi mane giyudo e rakruok mar ng'anyo mane otimore odiochieng' makanyoro e kaunti ma Kisumu kaendi. Ka thieth ma kamago oganda go dhi nyime yudo e kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kopogore gi mano to kwang'i odiochieng' makanyoro odiochieng' ma kawuono oganda oduoge wang'e tich dhi nyime ohala yore wuoth onge gino ma ochung' mak mana lal mopogore opogore madukni kod jomopogore opogore oyudo kod hinyruok moganda be oyudo kod tho makagi kacha. Ko kamano mane kaka chal Kisumu chalo gi odiochieng' ni endi tok kanyo manyoro ka bende pod wanyonore kaendi mar luwonu mago mamedo tucho kotenore kod ng'anyo mago mane owuok kod ng'anyo bende bre medo tucho e seche mabiro mbele. Ka kamano taduogo ne studio James Opondo mondo dhi nyime kod weche mamedo tucho. Erokamano Millicent Adhiambo koke kaunti ma Kisumu. Wabro ithuolo mondo tim achiel ariyo adek kochopo sa achiel kod sa adek miwa lipodno e yorno ma uyanga. Erokamano. Ka wadhi mbele nyakwar mago joma yudo ni kwana mar ji mowito ngimagi e masira mar apaya ma Naivasha omedore nyaka 17 ka ji 3 mane yudo thieth e osiptende ma opogore ne owito ngimagi. Ji 10 omotho gin mawuok e mbalariany mar Pwani. Mbalariany no koro chungo somo mage kawuono ka giriwre kod anyuola mag joma owito ngimagi e kuyo ni. Jatend weche thieth e kaunti ma Nakuru Jacqueline Osore ne olero ni nyaka sani gisethiedho ji maromo 76 kama 12 ne oring oter e osiptende mamoko. Jopuonjrego ne dhi e tuke mag hockey mbalariany ma Eldoret. Out of that accident, we received 92 victims to Naivasha Hospital, where 76 passed through the casualty, and unfortunately we lost 17 patients. Currently, we have transferred some to Kenyatta, 7 to Kenyatta National Hospital for specialized treatment. We have taken 2 to Nakuru Teaching and Referral Hospital. In Naivasha, we have admitted 9 patients, and 1 was referred to Kijapu Hospital. Among the fatalities, 10 were from the bus and 7 were from missing. We have received a lot of people giving blood since morning when the accident occurred. From one, we have been receiving so many patients from Naivasha, sub-county and its environment. And we thank those who have donated their blood. Kwa bahati mbaya ni kama basi yetu brakes zili fail. So the driver alituinform that guys, kila mtu wake belt ni kama alijua. And then after tumevaa alikuwa anang'ang'ana kuicontrol, anaingia kwa hizo pumps kama ita slow down, lakini bado ni kama haikuwa inawezekana.
Dereva moro mar gach trailer ne owito ngimane kanyo bang' yudo masira mar apaya e gwenge mamolo e apaya mawuok Nakuru nyaka Eldoret. Kaluwore gi lipot mar obila, gach trailer no ne oting'o bepe koa e piny mar Congo. Ne brek ochotne kendo dereva mane temo reso gari no ne otumore gi trailer mar mo but aora ma Migago. Dereva mar trailer mar mo ne oyudo hinyruok kendo ne oringo otere osuptal maduong' ma Nakuru ka ringre dereva mane owito ngimane ne otere e kano ringre ma molo. Obila mawuok e gwenge mamanga e kar chung' od bura ma Borabu County Manyamira omako jopuonj 5 mawuok e sikund primar mar Ng'ombe kaachiel kod japuonj maduong' mar sikundno gi jalupne kaluwore gi chweto mar japuonjre ma grade mar 4 mane oyud kod hinyruok. Chieng' Jumapil tarik 26 japuonjre ma higni 9 ne odhi ir japuonj miluongo ni Jackson Marucha e chiwo lipot ni sade ne okwala. Bang'e to japuonjno ne onyiso jopuonjre mag klas 8 mondo make komane ochwade boka makwan gi romo 107 kendo ka ohinyore. Japuonjno Jackson Marucha ne oringo opondo chakre chieng' tich 5 ka obila pod manye. Jalup director mar weche somo sub county ma Borabu Leo Juma kaachiel kod director mar TSC ma Borabu Ndombi Shavu oseyo tim makamano. Kisabu wanarudia tena, wanaanzia fresh. Hakutangozana valichapwa hata sikupelekwa hata hospitali, nilikuwa napatiwa madawa hata sijaiona. Sasa anko nikamshtukia amekuja shule na grandmother yangu. Nguo yake ilikuwa imepotea, akaenda kuripoti nguo imepotea. Huyo mwalimu akamwambia watoto, wakamshika na akatandikwa, na hao watoto ndio walieleza ya kwamba huyu mtoto aliweza kutandikwa viboko 107. Hivyo ndio watoto walieleza. From the education office, the assurance is after the investigation which is ongoing, no stone will be left unturned. There will be consequences, actually serious consequences. Tuliraukia hapa mapema mwendo wa saa 11 ili kuchunguza tupate ukweli wa mambo, lakini uchunguzi bado unaendelea, na baada ya uchunguzi tutatoa ripoti kamili. Ministry of Education iweze kuangalia hii shule, imurikie sana na waweze kufanya kitu inaitwa no overhaul ya management ya hii shule. Nyakora mugajwang' mano wach malicha inyamoko ni kubeni timre ne nyathi sikul mora mora nikech kotimre kamano to okelo midhiero ne min gi kata wuon gi kata anyuola mare. Koro nego beni wang'iyo ni to ere kaka jopuonj nego beni timo discipline ne nyithindo ka gintiere sikul. Ka wadhi nyime, wayudo ni jodito mag tuke drama oyango ni muoch tuo corona ne orocho weche tuke drama e skunde ma pacho kae kane giwuoyo e seche nyasi mar drama festival madhi nyime sikund Nyiri matumo e kaunti ma Nyeri. Ne giyango ni duogo mar drama obiro gi midhiero mang'eny ka giwacho ni talanta ne ok onya maber kaluwore kod tuo mar corona. Maino mar nyasi ma higani en puonjo jogo matugo tuke gi kaka ginyalo keto pok margi e lony manyasani. We believe that learners are supposed to be exposed to both the academic and the co-curricular. The co-curricular especially is very important because it serves a purpose which we call stimulus variation. That sometimes people are not supposed to concentrate on studies, but at the same time to get time off their books and relax. So for the students, we want to say it's quite good because one, there are those whose talents will be identified in this festival, and also it also gives them an opportunity to break from the routine activities of the school and interact with their age mates and their peers, thereby learning from one another.
Miomoro ne otony e lwet jokuoge mag jamni mane omonjo gwenge mag Longewan kar chung od bura ma Samburu West. Jonjorego ne omiyo miyono chwat mager motelo ne kwalo jamni mage ka gichune mondo okonygi sembo jamnigo. Amekuja kunishika mkono, sasa akaniambia tufuate mbuzi. Sasa nikafuata mbuzi, akanishapa, tukaenda mpaka huko karibu na Kitazini. Tulisikia risasi, sasa akayapa, akaenda. Sasa mimi nikatoroka, kaenda mpaka nyumbani. Alikuwa mbili. Hii ni mtoto yangu. Naye ninashukuru Mungu sababu nimeona mkono wa Mungu amelinda yeye mahali alishikwa pamoja na hiyo mbuzi. Na kuna mtoto kidogo. Tulishindwa vile kufanya watoto shuleni kwa sababu watoto walikuwa pale, risasi zinapigwa. Sasa unashindwa ni utaokoa mtoto, utajiokoa wewe mwenyewe ama ni nini utafanya. So zile shule ambazo ziko kwa sasa, shule ambazo wanafunzi bado wako, hata ikifika wiki moja tena wiki mbili zitafungwa pia. Buche mag kuo jamni kaachiel kod nok mar arita kwe gwenge mag Laikipia West osemiyo thoth familia dak kod chan ka jonyuol bende osebedo ka yudo pek mar chulo omenda mar somo ne nyithindegi. Jaod bura ma Laikipia West Wachira Karani wacho ni thoth jodak ma kono osebedo ka yudo chiedh nade kaluwore gi monj mag jomaundu ma sakate osebedo ka kwalo jamni magi makoro miyo gi dak gi chan. Chiedh nade bende omakogi makamano bende kaachiel gi oro mane okwako thoth gwenge omiyo koro jodak ma kamago tenore e chiembo kony. So katika shughuli ya siku ya leo moja ambaye unajua wakati sehemu zingine watu wanaongea juu ya kiangazi peke yake, hapa kwetu imekuwa mbaya zaidi kwa sababu ni kiangazi na tena ukosefu wa usalama. Kwa hivyo kuna janga mbili ambao zimekuwa zikipata watu wetu, na kwa hivyo wanafunzi wengi walikuwa wameacha kwenda mashule kwa sababu hawakuwa na kitu ya kukula. Lakini sasa tukiwa tumepeana cheki hizi zitasaidia mashule kununulia watoto chakula, ndio wakati wanasoma wanapata chakula ya ranch, na wengi walimu wananiambia wameanza kurudi. Jakom mar riwruok mar kanise county ma Narok mabende en jadolo e kanisa mar Full Gospel Churches of Kenya Peter Nakola ne otonya ne tho bang' monj manotimne gi jonjore e Dhorangae e kar dak ma Utawala e gwenge ma Ololunga. Monj makamano ne owe Nakola kaachiel kod nyathine gi hinyruok. Nakola owacho ni jonjorego mane omonje ne romo 10 kendo ne girite Rangae gotieno ka giting'o beti, pende gi runge. Jodolo moko bende oseyo monj makamano ka koro gikwayo jodak mondo dag gi kwe ka gikwayo obila mondo otim nonro kendo omak jonjorego. Obila mawuok e sub county ma Ololunga olero ni pod gidhi nyime gi timo nonro e neno ni gimako jonjorego. Hapa na nilisimama hapa na kwa neema ya Mungu sikushuka kama kawaida. Kijana ule alikuwa anaendesha hakushuka. Tumepiga horn na kijana wetu mdogo akafungua mlango, tukaingia ndani. Na kwa hiyo muda ya kujaribu kusimamisha, watu waliojiami na mapanga, fisu na rungu na miti ya jembe, kati ya watu 8 mpaka 10 waliingia kwa safari moja na kusingira gari langu, na walilenga driver wakiamini ninaendesha, lakini si mimi, ni kijana wangu. Hapo ndipo mamenyano imeanza, na kwa neema ya Mungu, Mungu alituokoa. They wanted to force us kutoka nje ya gari, but sasa tulibaki ndani ya gari until tukaona kama wenye wako nje ndio wako insecure. Kutoka sasa ndio tukapatana wote nyuma ya gari, but hakukuwa na anything big, maana walishtuka baada ya long hoot na neighbors kukimbia, sasa wakatawanyika. Hiyo jambo ambayo imetendeka hapa tumeenda kinyume, tunaipinga sisi kama kanisa. Tumesumu hiyo tendo, sema serikali inachukua hatua kutafuta hiyo jambo paja shule.
Adeneteri nyake county ma Homa Bay kama ile ni jopure county no oyudo thuolo mar yudo puonj kod tiegruok odiochieng' ma kawuono kama jiwo wechego mag pura korado ni mondo watudre kod lipota marwa Alia Beach ka entiere gwengono mondo nyiso ni to chenro ma obagi kod Ramogi FM kod jokanyo mamoko ma okelo kanyakla riwruoge mopogore opogore mag pur kanyakla kod jopur tiegruogno dhi nade. Alia Beach kinyalo winja to nyisa ni to weche mag puonjo jogo ma timo tije mag pur dhi nade county ma Homa Bay kotudre kod chenro mokel gi Ramogi FM. Kamano ahinya James Opondo ayudi makare mana kaka wacho no endo gisane wantiere alap ma jo Kali Grounds ma ntiere boma ma Homa Bay kandi kama nyakalondo mar Ramogi mana achiel kuom kesende mantiere kambi fwambo mar services obago nyasi kamara tipo ma okelo kanyakla jopur kaachiel kod jolony e sekta mar pur ma bende thoro maduong' mar wach ka en nyayo chenro mag pur kaachiel kod miyo jopur lony kaachiel kod ritni manyasani manyalo konyo e jiwo chenro mar pur kod pith e kaunti ma Homa Bay kandi kaachiel kod gwenge mamoko mag onagi mondo okony neno ni jopiny obedo kod chiemo moromo e miechgi. Chenro ma kamandi obagi kod nyakalondo mar Ramogi mana kaka wasewacho no endo kendo wan ka kod jokanyo e sectors mopogore opogore kaachiel kod kuonde tiegruok mamoko ma bende omakore kaachiel kod nyakalondo mar Ramogi mar chiwo puonj ne jopur kaachiel kod jogo mantiere e sekta mar pur kod pith eno ni gibedo kod chenro makare mar pur ma manyalo konyo e ting'o malo yuto margi. Ma opogore kod nyakalondo mar Ramogi ma bende moloso nyasi ma kawuono ma jopur niendi wan kod migepe mopogore ma osebedo ka sero chenro mag pur nyato nyakalondo mar Ramogi kama oting'o kambi ma ochung'ne keyo mbolea ne jopur mong'ere ni Yara en achiel kuom kambi mani kandi kendo apisas goeko mawuok e migawo mar Yara osenyiso jopur ma Homa Bay kandi yore goeko monego bed ni itiyogo kod kit mbolea mopogore ma gin go maneno ni chenro mar nyak margi obedo makare ka bende gisemo jopur ni piny masani ok onego bed ni itimo mana pur kaka oti kod mbolea kod kothe manyasani kendo gisiro motegno kit mbolea monego bed ni jopur Homa Bay kandi tiyogo mar konyo e ting'o malo chenro mag yuto e pur ma gitimo. Bende wan ka kod kuonde tiegruok ma opogore opogore kama oting'o Migago Technical Training Institute kaachiel kod kambino endo kaachiel kod mbalariany mar Great Lakes University kaachiel kod kikap tiegruok mar KMTC ma North Coast mawuok e kaunti ma Mombasa kucho ma bende gin moko kuom kuonde tiegruok ma omakore kanyakla kod nyakalondo mar Ramogi e chenro modiochieng' ma kawuono ka thoro maduong' kaendi en ni jopur masani koni kaendi yudo puonj ni to gin rikni mage ma ginyalo yudo e chenro mar pur ma gitimo kama oting'o pur mag bando, pur mag bel, pur mag kothe kaachiel kod olembe mamoko manyalo konyo e ting'o malo yuto margi. Ing'eyo ni nyakalondo mar Ramogi osebedo opara manyime e piny luo mangima mar biro wach mar pur kod pith eno ni oganda onagi ok odong' chien kendo gitiyo kod lope ma gin go e nyayo chenro mag pur. Gisani endi jowinjo kata jolendo mag Ramogi TV mathoth ka otele kod jalup jatend Ramogi mano Ruth Nyajemo, wan ka kod Kasuku Rafael Fredi Janam ma bende osebedo ka chiwo puonj mokalo e weche mag pur e redio Ramogi kaachiel kod jamigi nyiero Min Jaki oyuoro kaendi mar makore kod migepe mamoko e chiwo puonj ne jopur. Bende aneno ka johera mathoth kabisa mag redio Ramogi bende oyuoro kaka giwinjo ni to gin rikni mage ma gibiro wuogo kaendi kaluwore kod nyasi mar tugo ma redio Ramogi obago kaendi. Mopogore kod Homa Bay kaendi James en ni odiochieng' makiny bende redio Ramogi biro bago nyasi machalo kamaendi e kaunti ma Kisumu kendo migepe masani koni kaendi biro dhi kachiel odiochieng' makiny mar loso gi jopur kod somo rikni mopogore opogore ne jopur mowuok e kaunti ma Kisumu. To ok en mana kaunti ma Kisumu kende, en ni ochaki gi Homa Bay kandi kendo redio Ramogi ni kod chenro mar wuotho e counties te makaluo mar chiwo ne jopur makaluo kaendi rikni kaachiel kod lony ma ginyalo timogo chenro mar pur ma ok ni itiyo mana gi yore machon e chenro mar pur manyasani nikech sani koro piny oselokore. Dwaro nitie mondo jopur oti kod kothe manyasani kaachiel kod tiyo kod mbolea kaachiel kod kothe ma winjore bed ni nyalo jiwo chenro mag nyak chenro mag pur madhi nyime e piny luo kaendi James. Mano e thoro mar wach man ka kendo pod wago tach kaendi maneno ni to gin wach mane mabiro wuok kaendi kaluwore kod nyasi mar puonjo jopur e weche mag pur kaachiel kod pith ma Ramogi redio obago e lak ma jo Kali e boma ma Homa Bay kandi James Opondo.
Erokamano alia bech ka wuoke county ma Oma Bay wageno ni jopur mapoko chopo pod nigi thuolo mar dhi yudo tiegruok makamano mokelnegi kod Ramogi FM ka odiochieng' makiny jo Kisumo kik bau nikech seche ma koth chwe kamae onego bedni wane puothe wang'iyo kaka wanyalo komo, wang'iyo kaka wanyalo doyo, wang'iyo kothe mabeyo ka achiel kod mbolea manyalo kelo chiemo e dweche mabiro. Nyakora mogo jwang'anda na kao yue madundo kapok adhi yue neno kai Ramogi TV an mediator John Olwendo. Ruto omany Raila mondo gilosi, Raila bende omany Ruto. Kenya duong' moloyo jotelogo ka kanyo aneno kaka mine ma pipeline ywak oken gima kare kotamre to pinje mag jo agunda odonjie kaka inyalo res jo Kenya. Ramogi TV an Velma kowuok county ma Migori aneni yorno makare bende aneno kacha Jaroso ja 001 mano fan maduong' club no mar Kogalo nyisa na par ne jo Kogalo ni kiny Kogalo rakore kod team mar Kakamega Homeboys tuke mag FKF Cup county no Kakamega koro kiny johera mag Kogalo ochopia lap mabuhungu mondo gimi Kogalo jing makare. Nyakora mgojwan waka yue madundo ka duogo to pod wan kod weche modhuro koda mago bende mag tuke kik dhi mabor. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ne wapenjo mine ma pacho kai mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kai. Kwa masongo basi unga ni gani, nyambie ni gani, unga ni gani, kama sharaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha. Nyiew mok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Machiegni kendo Migago mar thieth e county ma Bungoma olando ndiko e tich nurses maromo 200 kochopo dwe mar 5 higani. Jatend Migago mar thieth e county no Dr. Andrew Wamalo wacho ni mano en yor kedo kod tin lakteche county no kendo biro bedo yweyo ne jotuo mang'eny mawuotho mabor e kayudo thieth. Lakteche go bende geno ni biro bero weche thieth e gwenge mag county no. Kwa hivyo mambo ya promotion ya healthcare workers
tumechukulia kipaumbele, na hivi sasa tuko katika steps za mwisho kupromote wauguzi na wafanyakazi wa kiafya 254. Mwisho wa mwezi huu watapokezwa barua zao za promotion na kusudia hii itawatia motisha kufanya kazi zaidi. About really. But also we want to encourage the government of the day to employ more, especially to focus their lens towards the subspecialists. This county, in the way it is growing, it's extremely cosmopolitan, and we have everybody. It has attracted even external investors. Kawadhi nyime waidonia imbo mare Kenya olemo mara penes koro chal kagima meo kendo thoth jopur mago hala yange kendo usema thoth kaka jurito mondilero jopur koro omor mar kedo kod dhier e yor pur mar ohala. E kar dak mabuyosi oko mar boma mabusia, Peter Kubebea en japur ma opong kod mor. En kod puodho mar heka 5 ma otiyogo e puro olemo mar penes ma osebedo kar yuto mare kuom higni madhi 4 koro. Anzisha Busia Smart Farm miaka 5 iliyopita, na nia yetu ilikuwa kukuza chakula ambao ina watu wanahitaji sana kwa sokoni letu hapa Busia. La kwanza ilikuwa matunda. Kubebea tiyo kod pur mar penes e jiwo jopur wetene ni pur ni kod ohala, ka bende en moko kuom yore ma okoni otieko godo dhiere gwengego kalore ni nitie koda ka jogo ma ondiko matiyone. Kilichochochea mioyo zetu kuanza hii famu ni kuangalia kwamba watu wetu wanaegemea chakula kwa nchi jirani ambayo ni Uganda. Kwa hivyo tuliweza kufanya bidii tuwatoe pale. Olemo mar penes ni kod pek maromo kilograma 5 nyaka 40 kaluwore gi kaka onyak. Yien manyago penes dongo e lo mar kuoyo mayom kod mano mar chuodho. Yien ni kao higni 3 kata 4 mondo mi otegno mar nyago olemo. Ka olemo to bedo mochiek ma inyalo pon bang' dweche 4 kata 6. Mimea mingi haistahimili ukame. But saa hii hata vile ukame huko utaona fenesiko na ni mmea huko evergreen. Kubebea koni olemo mar penes ka ndalo mathoth mondo mi opone, mak mana ni ohala mare to ni kod nengo ni japur. Within 3-4 years, huyo farmer ambaye amechukua miche yake 10 na mti moja inazaa matunda 300. Na hiyo it was 300,000, okay, multiply by market price. Fene hapa town 15 kilos 20 naenda kwa 150 very cheaply. So within 1 year a farmer atakuwa amepata shilingi 450,000. $500,000 from 10 trees. Inashinda kupanda mahindi kwa waneka unapata 10 bags or 5 bags. Jolonye weche pur tiyo kod thuolo ni e puonjo jopur e wi olemo ni e kaunti no mabusia. Inasaidia kupunguza ama lowers blood pressure. Ingine ina kiwango cha juu cha vitamin C. Vitamin C itakusaidia kutengeneza ngozi yako, ama inazuia pia magonjwa ya ngozi, skin diseases. Pia mbegu ya fenesi tunapoikula inasaidia upande wa digestion. Watu wengi wanataka kuikula na hata wengine wanatengeneza juice kutoka kwa jackfruit. Fene unaweza karanga kama chips ukule, nimeona ni tamu, imenivutia. Mbegu yake pia ni chakula, ukipoidi watoto wanakula, ukikaranga ni kama njuku. So we must now move away from our traditional crops ambazo hazijasalia sana, kuja kwa matunda ambayo itawasaidia na miti. Olemo mar penes kinde mathoth onge gi lal ma ikelo kod chal mar kor lwasi kaachiel kod tuoche mamako yien. Kaunti ma Busia ni lai manyime pur mar penes e piny Kenya, ka kauntis mamoko ma bende ipurio olemo ni oriwo Siaya, Kisumu kod gwenge mag Nam Chumbi kaka Kwale, Kilifi kod Lamu. Judith Omondi, Ramogi TV. En matunda mamita inya nyakwar magajuan kapok bile to manyien e bele ane.
Riwruok mar rowere kaunti ma Trans Nzoia ogolo ywak margi ka giwacho ni piny owacho mar kaunti no kosebedo ka miyo rowere tije mag orak kata doko ni gisebedo ka gichwalo kwayo margi. Rowerego wacho ni sirkal mar kaunti ma Trans Nzoia osetuonogi thuolo mag tije kendo weyogi kod midhiero gino momiyo moko kuom rowere donjo e weche mag anjao kod maundu. Ne giseyo gavana mar kaunti no George Natembea kuom reme chopo singo mane omiyo rowere e kinde campaigns mag yiero maduong' mokalo. Wakati walikuwa na campaign actually walikuwa wanaongelea masuala ya youth sana. But kwa sasa tumeona ni kama youth tunatengwa. Ile sheria ya tenders ambayo inasema 30% ikuwa allocated kwa upande ya vijana haijatimizwa kama. Tulikuwa tumetulia kwa muda lakini tumeangalia wakati appointments zilikuwa zinafanywa. Hata ofisi ya youth walichagua watoto wa mabenyenye tu. Ingeto saa hii, ingeto crime iko juu. Na hiyo crime inatokana sababu ya vijana. Vijana wana ajira. Ajira ya vijana ni kuibiana na kucheza karata na kuuana hapa ghetto. Oganda ma matapato e county ma Kajiado nyiso ichwang margi ne tend county no kuom gino magiwacho ni osebedo ka ikwedogi e thuolo mag tije. Giseyo tend county no kagiwacho ni mano en chulo kuoro ni mar ne ok gigoyo ne gavana mania pisi Olelenku Ombolo. Gimedo seyo tend od bura mar county no kagiwacho ni ne gisethecho okoya pisi jatend migawo mar somo e county no Jeremiah Olencharo mabende wuok e Uganda no. Ginyiso luoro ni gima kamano komedo dhi nyime to kaka oganda gibiro koso yudo lemo mar tend county no pachoka kaka oganda mamoko. Gikwayo od bura ma county no mar Kajiado mondo ket tenge pogruok magi mag siasa e kindeni. After board tuko na mheshimiwa kwa Isikira ambaye alikuwa anatafuta na wote wakanyimwa kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Na hii mambo ya kisiasa ni mambo ambayo imepitwa na wakati. Bado hawa watu wanafuata ile siasa ambayo imepita. Na ile ambayo imekuja kutuumiza kabisa ni waziri mmoja ambaye tuko nayo kama Nation of Matapato. Na assembly ikakuja na inataka kumngoa mamlakani. Zima MCS wacheni kuzozana, fanyeni wananchi kazi. You are there to serve the nation and the people of Kenya. Tofauti za machama ziweke kando. Kwa sababu wananchi watasaidika aje kama wao watabaki kwa mikwaruzano katika assembly? Maendeleo tutapata wapi? Sisi tutakuwa kwa hasara kwa sababu hakuna mtu atakuwa akitutetea na ni mambo mingi sana tutakuwa tumeadhirishwa naye sana. Piny owacho okwa mondo riwruoge ma ok mag piny owacho konyo tieko midhiero mar yedhe mamero ji masawa mar Kenya kom mar rowere mathoth osedonjo e tiyo gi yedhego ma biro e kinde ma oyawo apisi mag chiwo thieth ne joma tiyo gi yedhegi ma mero ji gwenge ma Thika e kaunti ma Kiambu koma midhiero ma kamano okwako. Jatend apisno ma Stegrami Rehabilitation Center Michael Waweru olero ni midhiero mar yedhe mamero ji nyalo tieki mana ka piny owacho riwre kodgi e timo gedo mag kuonde thieth mag joma tiyo gi yedhe mamero ji. Olero ni moko kuom weche mamiyo rowere donjo e tiyo gi yedhe mamero ji gin kaka koso tich aola e kind mamoko. I've been an addict for 7 years and I can say like for the past 5 years I've been using daily without skipping a day. Most of them are my friends, so I'd like to talk to them as a friend. Drugs only lead to 3 things. That is jails, institutions like this, and death. So among the 3 choices, I think the one choice that is better for you to choose is to go to an institution like this. Youth as advice too in my own understanding. Si lazima niko nimesoma ati ndio niwaambie, lakini nawaambia tu youth mwachane na madresi poa. Unaharibia vijana life. Tunaona wengi wakiwa wasafi, maybe utalk those streets. Unajua kule ndani street huko. Kwa ndo utapata ndo mambo iko mingi drugs
za kujidunga, lakini si not hapa juu outside si mbaya vile. Mavijanani wasafi, church unapata wengi, yani ile lika yako most ni wa kanisa. Sky lika ingine iko nyuma yetu ama mbele yetu, ndio unapatanga wengi. Nya kwa mgojonga ka uyo bende madundo kapo kwa kelo ni weche magatuke kana oka ote wodhuro mondi molo kolilo wacho ni Ramogi TV ler kendo chopone gi yorno makare ka gintiere alego ng'ia oluakato kamano bende no kaja Grace Olila ka wacho neno wa yorno makare ka entiere gwenge mag Kitengela. Violet Olo bende wacho ni oneno Migago Ramogi TV ka entiere county Masiaya. Violet Olo bende nyiswani oneno weche manyien yorno makare. Jacqueline Junior kaachiel gi coaches Tony Brown wagonero kamano kuom kete Ramogi TV ka oneno chendani mar Migago. Adhi matin nyaka mgojuang ka wadogo to wadhi nyaka pewe magituke kidhi mabor. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheeks, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta Brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo.
Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machegni e weche mag tuke. Klab mar Kisumu All Stars kalo e midhiro mar nok omenda ka koro giseng'ielo tuke 2 mag liga mar NSL kama nyalo thichogi oko e tukegi ponono ni ging'ielo tuke 3 e season ni. Tugo mane onego gitugi gi klab mar Murang'a Seal e lap ma Sebastian Park, kaunti ma Murang'a. Klab mar Stars ne okochiwo gima nomiyo ne ok gichopo e tugono. Jakudh firimbi gikone to nomiyo klab mar Seal points 3 gi gonde 2 bang' rito All Stars kuom dakika 45 ka point 3 koro chwalo Murang'a Seal nyaka thuolo mar 2 e chunga mar timbe gi points 29. Klab mar Shabana omako thuolo mokwongo ka klab mar Migori Youth gi Mara Sugar omako thuolo mar 3 kanyakla gi points 27. Target manze na kufunguka. Jingo del kuom jotugo odiochieng' ma nyoro makawuono rado kod jodito e sekta mag kedo gi yedhegi ka odiochieng' makawuono ne gichopo e od kata tend migawo mar weche tuke ka gichwalo report mar wechegi ka Kenya osebedo okang' marach e weche mag tiyo kod yedhe ma jingo del. It's a very serious situation, but thankfully, thanks to the government's involvement, thanks to the athletics community's involvement, we now have a platform, a solid platform to begin to solve the problem. The foundations are there, and now we must build the house. And it's a long road. It's not going to be easy at all, but we've got the right platform, which is the most important. Nyankora jonga dana gonyero kamano kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro ni mar Migago e TV mari ma ihero mar Ramogi kamoro moro ma intiere Pochgi Park kendo adona somie ote ariyo adek moko. Jared Bizo Ramogi TV ler wach machana en ni handshake okwadwa koro odwaro nang'o jo Azimio One Kenya ka bende koro unyis ji pacho. Ramogi TV Fred Ouko jakanyado to wacho ni neno Ramogi TV e yoro maler kwayo hayo maber ne nyithi nyaminwa kaka Eunice oko mar Magar Secondary gi wadgi ma Evans wacho ni okwanegi hayo maber ka gidhi mbele kod sombgi. Omondi kilo bende wacho ni Ramogi TV ler adua kendo wawinji yorno makare. Nyakor mogo jonga ni mondo goni kamano kuom bedo kodwa nyaka ne wachaki kendo koro watieko amba dhi amanye pi moro kata matumbo moro bae bujiko acham ka ngoro mosa 10 ang dugni kai gi weche manyien bende mobro yudo kowuok kuom reporters wa kamano ne director mara Wuod Mwalimu ka chiel gi producer mara Joel Lieta. Jipenjo kama mathoth ni to Lieta ni en Lieta Primary School ma uyo machato kosen kure jel aparo ni mae en duoko monego bed ni miyo joneno nikech Lieta ni wang'e mana gi mano uyo macha en primary school moro kanyo koro mano duoko monego bed ni miyo joneno moro ma intiere akwani mondo bed kod midhiambo makare kadona awe yie lwet DJ Kolo instrumental bro kelo ni weche mamit ka dua mana kokalo TV mari mar Ramogi. Kikedi mabor nyinga en James Opondo.